Siaya okwayo sirikal mondo ochiw sir ne riwruoge mag saga mayudore e kor gwenge kaka yo mar bero yuto kod ochumi mag oganda. Ka giloso e kinde romo ma jokanyo malo 3,200 e kaunti ma Siaya, gikwayo piny owacho kokadho kuom migawo mar ohala kod riwruoge mag saga mondo oket lwasi makare mar kawo hola kaluwore ni thoth jopiny osebedo kod pek mar manyo hola e bengi ma pachoka to kod keto chike mamuol e weche mag riwruoge mag saga. Achiel kuom jotend saga Dan Adino ojiwo sirikal mondo oti kaachiel kod riwruoge mag saga mayudore e kor gwenge kaka yor ting'o malo dongruok e kor gwenge kokalo kuom ohala matindo. Ni mondo giriwre gi chaoba resources mwanyalo yudo moro amora manyalo biro ni sacco members. Lakini kwayo mara madakwago sirikal ni okelnwa saccos matindo tindogi mondo konywa vijende gi nyiwa matindo mwalo koni mondo kik wadonje timbe moko mag anjao kata timbe moko mar gombo gir ng'ato kata chunga pikone tidhi kawo. Kawadhi nyime en ni kweth mar mine matindo mawuok e